En okinyi machielo, okinyi ma jaber kabisa. Wago erokamano ni ichako iyudo thuolo mari mar yuri kodwa e chenro ni mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma mana e Ramogi TV. Okinyi ma kawuono wadwa ni mondo wadog pacho matin. Wan Nairobi lakini bende wantiere pacho. Mano gi chiemo ma bende idwa puonjwa mar loso gi sani. Bende wantiere koda jatedo marwa bende ok en wendo ahinya e chenro ni mar tedo gi chiemo. Oyawre Job. Oyawre ahinya. Ichiewo maber? Achiewo maber. Erokamano ahinya kuom rwakowa kendo. Aneno ka sani wantiere kama nyien, Kamano. jikon manyien. Jikon manyien. Iluongo ni 51. Lwedo to macha cha. Lwedo to mana macha. Bas. Kamano. Erokamano ahinya. Mesa ochacho. Mesa ochacho. Kawuono waloso ang'o? Kawuono wadwa loso athola. Athola. Waloso athola. Athola en ma athola mar dhiang'. Mar ring'o mar dhiang' mobul. Ibule nyaluo likali. Koro, Nyaluo likali en mane? Ma nyaluo. Bule abula gi makaa. Makaa oket aketa E makaa sing'enge, jiko, e sing'enge. To obule. Koro bulo athola, ring'o kidwa bul nitie parts mibulo. Ok ikaw ka ring'o Ok ikaw moro ka ring'o amora. nidwa kawo ring'o nidwa bulo. Nitie parts ma kibulo to ichielo athola bedo mamit. Sana sana kaka mbafu. Ibiro neno ka ma en mbafu, ng'ede. Ng'ede ma ng'et dhiang'. Mano kama ber gi bulo ring'o mibulo. Kasto koro ka wan kod steak tielo. Tiend dhiang' koro kanyo en oting'o ring'o. Ring'o. Koro ng'ama ok ohero ma to kawo. Chamo. Koro kwatoke kata kimiye ng'ato ikikone. Ogweno chogo to chamo ring'o. To chamo ring'o. Koro kawuono Bende watedo athola. onya yude gi ring'o mantie kacha cha. Onya yude gi ring'o mantie. Sama ibulo ring'o, Kamano. ka entiere e mach kacha, aneno ka jomoko akia ni en iporo ne chumbi koso itime nade? Iporo ne chumbi, chumbi no konyo mondo oywa pi mar ring'o cha. Chumbi no ywayo pi koro ring'o bedo matuo mondo oyud mach mapiyo. Mapiyo piyo. Okay. Kamano. Koro kose thole to koro en ka. Koro kaka koro ring'o nitie kaka ithole types. Midhi tedi kaka koro ma kawuono wadwa tedo athola. Athola ni en gi soup. Koro ok thole mobedo motwo ahinya. Nitie kaka koro iweye ma koro obedo mayom. Nikech aneno ka bet oyom Pod oyom king'iyo ring'o no. Koro yom neno nyiso ni pod pok otieko en pod en dhi tet pod dhi mbele. Pok otieki. Nitie mitholo mi itiayo athola tichiemo. Koro ma to wathole mondo waweye kamoro ma kochopo koro kwa dok e jikon kendo wadhi te. Koro wadhi tede. ithole mondo obi olos athola. Mondo obi olos athola. Tibule mondo ichame achama Mondo gi ichame gi kanyo. kanyo. Bas. Kamano. Koro wasegole e jiko. Mochopo koro Mochopo entiere e kama mesa nitie. ka. Koro wan kae gi gima iluongo ni ma iluongo ni meti en herb. Meti. Meti en gima ma naturally. Koro meti ni gima watimo go Apano ka wuotho e puodho to gintiere Kono ga. kocha wanene ga. Dala Wachaye ga, kucha, wachaye wachaye ma ma buya. ibete abeta. But Kare ka nwabiro ma- ka to iyudo ka en gima pesa. Ma nyiewo en pesa mang'eny malich. Ma pesa adi? Koro kaka neno achiel ni mutwe ma siling 20. Dhi Koro- uru e puodho. En Koro- mana ni wakia kaka wakia koro kaka itiyo onego itiyo kode. kode. Koro ka mae en wachako wawang'e gotungu. Kech athola e watholo moko tuo. Koro en ibiro yudo ka koro athola osechiek to kala mar bedo bana athola obedo athola cha. Koro meti ni ema kelo. Ralum, ralum cha. Ralum, marateng' rateng' cha. Marateng', rateng'. Marateng' skado cha. Kas en kod yath e iye ka. Gini othiedho ich. Koro kichamo athola motedo gi meti, ich mamutni cha bedo maonge. Koro nitie jok moko manyisowa ga ni o kichamo ring'o, ring'o rach, ring'o ang'o gini. Koro Kimedo mano to meti no koro kiketo e athola no, ichiemo nitie kiwinjo ka iyi okwe. Ikia kaka chuny jomoko mor. Kabisa. Kamano. Koro mano e Koro tich wan gi motiyo ei athola kanyo. Koro athola kodwa tedo, koro wadhi e kendo. Wadhi, nikech wadwa tede gi soup. Kodwa tede gi soup, waloso ne kitungu. Imiya miya kitungu maber. Maber. Oko, ma en Mano e meti ma moe, koro oserege. Mosereg. Koro Irege. biro wuok ochalo kama. Ochalo kama. To kitungu imiya miya maber. Tij kitungu e chiemo mondo kado obed mopoto. Mana Ma jawacho. ok nyanya. Nyanya loso mana kala. But mondo iyudo ka ng'ato chiembe lew. Ipenjo ang'o chiemo ni lew. Kitungu no koromo. Miya miya kitungu maber. Miya miya kitungu maber. Koro mano e tij kitungu e chiemo. Kata neno be mogo ikone kae. Wan gi mogo mar bel. Mokego Ma muogo. wadhi losego. Mwadhi losego. Wan gi moko oduma bende. Wadhi kiko. Koso koro ng'ato yiero. Ng'ato yiero. Ang'e ni un upenjo ga ni to aket ni kuon marachar. Koso ma brown. Koso ma brown. Koro yiero koro wawuotho bedo ka. Dek be wakete ga e bathe kanyo. Koro Yiero bedo mar customer. Ma koro iseyudo ne kitungu maber. Koro waselo ng'ado kitungu maber, wadwa loso athola mar soup, athola monyik maber, waolo ne mo. Ji ok ohero mo, koro iolo mo matis moromo, madhi wang'o. Nikech aneno bathe kanyo be alenya be Alenya be nitie. nitie, Botiyo bang'e. Koro kwaseolo mo, iolo ne kitungu. Koro i make sure ni kitungu no chalo ka gima chiek matin. Ok irito obed marabuor. Ah, ah. Nikech wadwa ni owang' mowang' gi gicha marom. Nikech Oh, wadwa odhi ole. kanyakla kode. Wadwa chiele gino ma kanyakla. O koro sama ochiek to gichiek kanyakla. Ng'ata winjo kawacho ni kitungu masani, chon cha kitungu kiole mo to piyo piyo oselokore. Koro luwore kaka kitungu miyudo. Nitie kitungu moko mayom. Kasto nitie kitungu moko ma kitungu mochiek maber. En kata king'ade to nyaka iwinj ka pi wang'i wuok. Kata me aneno kibi ng'eta ng'eta. An ing'e ni an ma kitungu miya ga ywak. Wa pi. Kawuono pi wang' onge kata achiel. Mano koro nyiso ni en kitungu mo mamuol. Ochalo apilo. Yeah. Koro kae mae process koro mar tedo athola. Koro kae kapo ni ok okadho maber to welo ok ang' obed mamor. Mano nyaka ilosne alosa ma kitungu koro wuog maber. Maber. Koro konyo kochako chako gima obokore kama, koro iolo meti. Acha ni mano koro e rangi ne. Koro ma dwa chiek ma lokre ma oduogo lokre ma brown. Moduokre ma gima koro rateng' to en ana kado moro maler ma kineno to igombo. To koro iloke aloka kamano nyaka wang'. Nyaka ang' owang'. Koro kae mae koro e chuny tedo. Nikech modong' no to koro en mana chwake kisekete ma gino osewang' mineno ka koro obedo ma ok okadho nikech kokadho tibiro neno ka chiemo nigi kitungu mowang' owang'. Mowang' owang'. Koro obedo ni okech okech. Okech okech. Ma koro be kado koro ok bed maber. But koro ka siko mana en lweti no en mana gi oluth kuon ok iwe. Kar lweti. Penjo ka in iwacho ga ni jatedo ku ok bed mabor gi Ok bed sufuria. mabor gi sufuria. Nikech sama itedo sufuria wuoyo, chiemo kwayi wach. Iwinj nonyisi nade? Onyisi nang'o? Ne Gi omera- tik. Gi tik. Gi sauti bende mogolo. Sauti mabe ogolo. Chiemo onyisi nadwaro pi. Imiye pi. Imiye pi. Chalo ka gima amoke kitungu moke sufuria ibiro ing'iyi. Awuoro ka tich chielo kitungu bende chalo nudo nyuka. En tich. Tich te makelo chiemo nyaka iti matek. Apenji. Ng'ama onge iluongo ni Meti. Ng'ama onge meti. Obo timo nang'o? En obiro tedo ateda athola. Obo chielo achiela kitungu. Kosechielo kitungu to oketo nyanya. Oketo, To chwake. But koro ka en athola moro ma ma ibiro neno kichame to taste mare opogore gi moro cha. Meti no okelo taste Ema moro, kelo taste. mile mile ne moro be omedo e iye kanyo. Thieth be ochako omedo e iye kanyo. Athola be ne ok othol motuo. Motuo, Ochako koro loso athola chalo gima koro athola notuo. Odonjo, odonjo Mach nodonjo e iye te. Pogruok gi mae to gi jok matiyo ga gi ojuri. Ojuri. Koro ojuri to koro king'e en machal gima en okelo ladha e chiemo. Okelo appetite e e chiemo. Ojuri cha ok tedgo, en iole En bang'e. iole bang'e. Bang'e, sama koro ichame. Sama koro ichame. Koro wan kanyo nyaka olokre. Yeah, koro wan kanyo nyaka olokre. Awinjo tik, okelo tik moro kanyo. Iwinjo kata koro ng'ato wuotho oko, obiro winjo ka tetne en opogore gi athola ma kaka ji tedo. En gi tik moro ma ywayo ng'ama kalo. Ywayo ng'ama kalo. Chiemo moro ne ni tedo ka. Nitie nitiere jomoko milima alima ok nang'o, lakini ing'e ang'e ni Kitedo. Kitedo. Bende agoro sana kaka in iwinjo tigna haraka. Awinje. Kara iwinje, kara wajotedo wate. Kabisa. Nitie joma penjo ga ni koso an tije en ga mana chiemo kende. Koro ayie ni watedo wate. Kech tigno, harufu no, otamo ji mang'eny winjo. An asewinje. In isewinje. Arito mondo ang'i ane to en ena kala kende koso En gi tije, en gi tik. En gi tik neno. Apenji, en ok anyal lose alosa alot kende? Ok inyal lose alot kende. Ok ochamre kaka Ok alot. ochamre kaka alot. En ma e tije. Jomoko be tiyo kode tije mopogore. Kaka? Koro jomoko nitie tedo kode kaka waru ng'ano nyalo tedo kode, oloso, lose godo kala. Kala no biro ma ng'ano nyalo tedo kode mokimo. You get it? Oh, yes, yes, yes. Mano mana aseneno. Koro wan to no ojusi mar tedo kama otetwa koro jike. Nwayudo ni en gi tich monego bed ni otiyo. Walose gi gima ong'iyogo. Nambo osechako lokore. Koro iwinjo osechako lokore. Nane isiki medo ne mach ichako iduoko. Ichako iduoko ne piny. Kaka nwawacho ni chiemo wuoyo. Koro kama wachope ni, jatedo koro ok wuog gi sufuria. Nikech wachiegni koro chopo process ma koro chalo gima osechiek. Kamano pok oromo? Podi. Ma kitungu pod rachar. Oh, kitungu modon koro olokre obed marachar. Mondo kik poge gi ring'o. Donge nitie jowa moko ma koro koseketnegi chiemo, okwongo chako gi golo kitungu. Kitungu. Ogol nyanya. Ogol nyanya. Koro wato mano ok wadwa. Wadwa koket chiemo e mesa, to log aloga Gimoro amora chal. chieko chal. Madhi maber kabisa. Tedo be ing'eni kitedo to ing'eyo ang'eya ni chiemba ni kaka odhi ni, odhi wuok machal nade. Koro kama wachope no, kitungu oseromo. Kotwo to koro kituome kamano to olwar mayot. Olwar mayot, okere kende, koro ok ogine, ineno. Koro en achiel achiel, koro ok oriwre. So, koro process wakawo nyanya, waole. Koro kibiro biro kinene machiegni, aseloso sup. Kitungu koro ok ine. Koro aneno gima iwacho. Donge ineno? Kate to oseduogo. Pok waketo athola. Podi. Osechalo athola. Ng'ato nyalo wene athola no ni e iye Ne, kasto. ogol, athola osechiek mogol oko sup ni yore. Koro wawe otwak matin. Otwak matin. Then olo pi mana matin. Nikech ring'o ne yom. Waketo chumvi. Chumbi ok dada moromo, ng'ama oneno ni kik okadhi, ang' nomedi. Kata be sama ni ibule cha be nobule gi Be chumbi, eh. Koro waolo athola kuma noseluoke maber. Koro dong' nochwakore. Koro, ka en kama, kapok ikete ei kitungu michielo cha, tichako ichwake matin. Ichako ichwake matin. Koro kisechwake, michwakono, Ema Ema iolo koro, kacha. ah, iolo kacha. Iolo kanyo. Ah, Eh. nikech iwacho ni pod nitiere kaka pod owinjo bed ni otedore Otedore matin, yeah. Kato be wadwaro ni customer sama customer chiemo kata chiemo miloso ne jogi. Yeah. Ng'ato kobako chogo, ok noyigo. Ring'o were gi choge kende. Eh, Eh, Chiemo kende. chiok mayom. In lak itimo mana tich matin. To dhi adhiya. Eh, momi Eh. ikwongo ichwake mondi. Chwake mondi. Kosechwake, Chwake, koro kiole kacha. Eh. koro kanyo koro wawe. Koro wawe Ka be ochako tedore mos. Mos. Wadwa ni gigi te. Mo gik mo- Nyanya, otungu, otungu, gigi te. Meti okikre kode ma Okikre. chiemo koro chiek. Eh. Koro en iweya aweya time Koro ne weya kanyo mos. chiek. Koro ka in gi jikni ariyo, tiketo dakuon. Eh. Koro kado no odhi dhi ma Moduon. Koro Moduon, moduon. koro odong- Koro tij mopoto jatedo en maber. kanyo ni olime. Oyom. Pod otek, omedni pi. Nikech tedo ni en gima ineno gi wang'i, ok ipim. Oyom, wamedni pi, koro ochiek. Igole koro osechi. To chiemo nyaka igol king'e ni chiemo kado chiny. Ma chiemo chiek. Omera nitie moko ma kokete e mesa to kado kucho. Chiemo Ring'o ni kuoni, kocha. Mo eni malo ka. Koro iduogo ipenjo to mae tet mane? Chiemo nyaka obed chiemo mochiny. Gigo duto te. Oriwore ni Oriwore kode. eh, obedo gimoro achiel. Gimoro achiel. Bas. Kuon nyaka iwinj ka harufu moro chwado wiyi matin niwach kuon ochiek maber. Bas. Kendo mach bende orome. Ipenji gi oko ni winje jae. Iwinje jae. Correct. Koro kuon ochiek ineno kowuok e sufuria ke kende. Mari owuok kose loso shape. Oloso shape nyiso ni ochiek. Eh, mano kuon ma white. Koro arito machielo ma brown. Ma brown. Kuon ma brown ing'e ni tede bende nyaka en gojusi mitede go. Ok odwar mach mang'eny nikech en go muogo koro itede kode mos. Ma en be ochiek en kuon mathalo ji tedo. Lakini marwa ni ochiek. Ing'e kaka imule. Ang'e kaka mule. Brown. Aneno kuon chiek odeyo koro odong' mana kende. Utuono wuok godeyo. E wuok godeyo. Nyono nyiso ni kuon ochiek. Eh, odeyo no nyiso ni kuon ochiek. Kama koro wagikono kata kiwinjo sauti kaka koro opopni. Popni necha koro ok en popni Sine malelo. achiegni, achiegni, Eh, ochako achiegni. Koro muolo moro biro nyiso ni mach oromo dende. Seche ka nowinjo kopopni matin to lelo moko ne make pok mach norome. Koro Sani omuol. lelo orumo muol. To kaka jatedo asemule, ring'o were aweya. Eh, ring'o gimoro Oseduono amora ochwado maber. oduono maber mar ring'o koro en ringre no koro chako dong' kado dok piny. Loke ane matin mondo wagin. Wane kaka kate nitie. Neno kata ka mbafu no neno kata ka ing'iyo chogo mano mbafu no. Ochako wuok e Chako neno chogo. ka chogo odong' mana maler. Nyiso ni ring'o chiek. Koro ma e rangi ma wadwaro. Ma e rangi ma Ma e rangi wawuoche. mar athola. Mar athola. Koro ma e rangi mar athola. Koro rangi no subu no en sup ma ibiro penjo ni to owuok nade. Eh. An gima adwa ni ng'ato kisegolo tang' gi atang'a kijiko no. Neno ka subu no Kiseolo. dhi. Eh. Koro watoke. Mesa koro osechacho, wasetieko ma waloso athola marwa, entiere mesa. Yani yiero en mari, idwa chame gang'o? Idwaro kuon marachar, nitiere ka. Idwaro ma brown, bende nitiere ka. Chapat bolosnwa. Minyalo kowe Inyalo godo. kowe. Nitie welo moko ma samoro ng'ato biro gi visitor. Yeah. Visitor ok dwa ma, Ok dwa ma. to ok dwa macha. Koro yiero mare. Yiero mare. Alot Koro, go. koro ma mar visitor. Koro ma visitor. Ma mar visitor. Mago mag welo. Eh, ma pod kia kaka owinjo bed ni Itiyo gini gi makuon ringo. ma brown. Eh, koro Wadwa ni wawinjane. Waseneno kaka obet e sufuria kacha, kaka en e mesa, to e dhok ka to owacho. Owacho ang'o? Dhok ka. Be to en owacho kod gi gimoro minyalo wuo kuom? Tik ma wawinjo cha, tik cha bende biro bedo ndhadhu e dhowa ka. Ibiro Koso winjo. chalo nade? Mano. Mano e gima koro wadwaro ni mondo wawinje. Wan ka nyaka gi dek, be ikawo iketho go e bathe. Kaeto chuny chiemo. Alenya. Bas. Monyaluo. Nyaka kal e wiye. Nyaka kal e wiye. Ng'ende ni kanyo ma piny lich. Kuon be ni kanyo mar omuogo, mokik gi bel gi mar oduma. Donge. Yiero en mari mesa ochacho. Aya. Kamano. Koro watim kaka wadwaro. Mayom ni. Mana matin kamano sawa. Kanyalo nyalo ng'ado kuon. Kocha. Chagi kon. Ng'ato chon ne wacho ni ng'ama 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 omiyi kuon ni Ma e kuon. Jodongo luonge ni kuond cham. En kuon ma kitieko. Wacho ni pedhuru par e tie E tie maembe. E tie maembe moro. Ma tipo nitie. Ma tipo nitie. Yaani gigi ubeto ga beta kanyero. Itieko ga chiemo kenindo. Wang' upar bang'e. Bidada nikech en chiemo. Nikech en chiemo. Omaka maka ima Mama ma luongo proper. kaka idwa idwa picha jwala. Kata kidi ochwanyo tiendi. Kidi ema gore. Tirumo. Kidi ema ukore. Wawinjane subwa ni kako chwiny maber. Winjane. Ring'o na biro ne mogik. Mo alenya makanye makadem. Mama kadem. Kuma ang'eyo. jamni nitie. Bana, joma wacho ga na kia gigi. Gigi ng'eyo. To no ne pok onyisa. Yaani winja winja inene nako chal. Entie kaka en ga gi tikne moro. Tikne moro. Aketh ni sifa. Aketh sifa. Kata wacha wacha. Adwa bwogo jatedo. Lwet job pile pile niga kamano. Chiemo mamit kabisa. Ring'o wuok mayom mana kaka yani process no te. Kamano. Wacho ni kuong ibule kata ichwake. Chwak matin. Kata Ichielo kok ne ichiele. ichielo ne Yani gini. kochopo e mesa to Chalo gima niketo ojuri to ojuri ok iketo. Iwinje? Bas. Koro mano en. Koro ng'ama pod dwaro ojuri. Dong mano koro bobedo ni en Oh, access. Koro ma we ojuri. Koro ka in gi ma kolose kaka olose ni. Olose ne. Kaka olose to ni iluongo nang'o? 5-1. 5-1. Kilimani. Kolose kamano. Kiki Kiki iluongo itisha ojuri. ojuri. Mae en, mae kaka en. Chiemb ng'ano. Koro inya chame kama. Inigo ni inigo white. Mano ago white. Kamae kaka en. Jatedo ber machamo gimotedo. Donge. Nitie jomoko ma bende kuong ng'iyi ni to idhi dhi kode nade. Omit. Alot bukwogo kama jaber. Koso idwa pakri kendi? Ang' napakra. Ang'e kaka isewacho pile. Ang'e lweta. Ing'e lweti. Ang'e gima Abende timo. Lweti ni achako ng'eye maber. Iwinje? Awinje maber. Aya, erokamano ahinya. Mana ke job kinyalo wewa gi wachni mogik. Adwoko erokamano. An Chef Okeya, 151 Kilimani. Ka ichopo Kilimani ka, Chaka Road. Athola waseloso. Ita bende ong'eyo kaka lwetwa chalo. Adwoko erokamano. Chiemo ber. Chiemo mar nyaluo ma ng'ato nyalo chamo maonge gima chapo iye. Warwaki 51 ka. Kendo kibiro ka ibiro nwang'owa ka chiemo chiek motimore marach. Kik iwach ni ni ka in Nairobi o agombo chiemb dala. Agombo chiemb dala. Chiemb dala nyaka chieng' nadhi dala December koko ang' nacham. Ka in malo Kilimani malo ka ibiro yudo chiemb dala mopikore marach nikech wan be waa dala. Ka in town ibiro yudo chiemb dala. Donj branch, donj dhi kaw ibiro yudo ka chiemo chiek kanyo. Ibiro yudo lwedo motedo kani. Ema biro tedo branch, to tedo the cow, to tedo 5-1. Koro chiemo go te ibiro yudo gi kanyo. Chiemo maonge ni wach moro nitie iye. Wan gadiera, wang'eyo lwetwa, wang'eyo gima timo, mae e gima waketo go chiemo e mesa kaka en chiemo wuon. Iluongo ni pure and natural. Kamano. Jo kodhi dala to wacho ni ho, wan dala to chalo town. Town. To ka koro wan town to chalo ang'o? Dala. Chalo dala. Koro weche okikore. Kamano. Dong koro watieke gi kanyo. Waduoko erokamano. Wadwa ni mede jok jo isiki wacho jo nyuma. Kamano. Jo back kanyo ero, joma nitiere tok kamera bende koro obi. Oonjane kaka weche chalo. Chalo ka. Kanyakla kod in bende janeno marwa warwaki mondo ibed donje mesawa kaka kawuono iwinjane to athola ni chalo nade. Nyaka odiechieng' machielo e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo nyinga Jael Lieta Oriti.